Korom gajwang josiasa mag duond bura mar ODM modhi nyime gi kwedo limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e gwenge makaluo. Ik mar wuon spika ma Kisumu Elisha Oraro jotelogo mag ODM omako chung' margi ni limbe no onge kod mise motegno ni mar chenro mag dongruok ma jatend piny Kenya osidho gin mana mago mathoth gi osebedo kadhi nyime kama moko gin mana singo. Jotelogo bende olose wi mbii mar ODM e gwenge makaluo kapod giramo ni ODM ongirore kata obedo ni moko kuomgi to ne koto ewi kaka itao chenro mag ODM. Deputy Governor, we need to clean our house. We need to clean our house in the county assembly because we are all not loyal. We want to come, but we are not loyal. We are not loyal. And as a NEC member, I do want to clean our house. Today we know out of the discussion here and the address of the members of parliament that there is no budget for Kabonyo Kanyagwal fish plant. In any case, it is only 2.5 billion and $1 billion is already being contributed by the government of Hungary. So if you ask me to assess the development tour of the president in Kisumu County, 0. ODM is competing for political space with other political parties, UDA included. Koro ken gima kare, njatelo mar UDA biro turwaka. Kondren weche mag development. Tumalo ponde ya ponda. Gimo keleka and spreading tentacles mag party mare. Kapod wang'yo mago mag siasa tiri nyake gwenge manandi nyakorom gajwang kama jalo